Oyawre nyakwara mogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 14 dwe mar 10 higa mar 2020 makelo ni chenro ni en an Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wach oboke mar The Standard en ni push to reconcile Uhuru and Ruto revealed. Push to reconcile Uhuru and Ruto. Nitiere chenro mar keto kwe e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalup ker ma pacho kae Dr. William Ruto masani ok muonyre pi kata ok modhre pi e piny owacho mar Jubilee. Nitiere chenro mar keto kwe kendo keto winjruok e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto masani ok modhre pi e piny owacho mar Jubilee. Chenro makama otelne kod jotend ute lamo ma pacho kae kaachiel kod johala madito ma pacho kae. Iwacho ni chenro mar keto kwe e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto otelie kod jotend ute lamo ma pacho kae kaachiel kod johala madito ma pacho kae. Kendo iwacho ni nyalo bedo ni koponi chenro makama odhi nyime e yo makare, piny Kenya nyalo bedo kod handshake mar ariyo e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto. Iwacho ni chenro makama dhi nyime behind the scenes kata itimo gi kiling'ling' ka jopiny kia, kendo gin kod geno ni giko chenro makama to piny Kenya nyalo bedo kod mosruok mar ariyo kata handshake mar ariyo e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto, bang' ka ker Uhuru Kenyatta ne osetimo mosruok kata handshake kod ogai ma ODM Raila Odinga e higa mar 2018. Mano e thor mar wach e oboke mar The Standard. Nitiere chenro mar keto winjruok e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto masani ok nere wang' gi wang' e piny owacho mar Jubilee. Push to reconcile Uhuru and Ruto. It oboke mar ariyo mar The Standard loso ewi tuo mar COVID-19 kama iwacho nitiere jatuo moro e piny Amerika ma bang' chango e tuo mar COVID-19 ne obiro kendo gamo kute ma COVID-19 e thuolo mar ariyo. Iwacho nitiere jago moro e piny Amerika mane ochango kaluwore kod tuo mar COVID-19, kata kamano noduogo gamo kendo kute ma COVID-19 bang'e, kendo iwacho ni thuolo mar ariyo mane ogamo kute ma COVID-19 nobiro ne matek mokalo kendo nochune nyaka okete e oxygen mondo eka ogam muya. Mano it oboke mar ariyo. It oboke mar ariyo bende, duol mochung'ne weche mag thieth e piny mangima, duol mochung'ne weche mag thieth e piny mangima mano World Health Organization nyoro wacho ni lockdown okenie yo maber mar kedo gi landruok mar tuo mar COVID-19. WHO ne owacho ni loro pinje kata loro gwenge mano lockdown gi dho ngere okenie yo maber mar kedo gi landruok mar tuo mar COVID-19. It oboke mar adek loso ewi jago moro ma nochako kod mkokoteni achiel kata sani en kod mkokoteni 80. Jagoni miluongo ni Gabriel Musheru ma jahigni 44 ne ochako kod mkokoteni achiel kende e bomani maduong' ma Nairobi. Kata kamano e kindegi to sani en kod mkokoteni maromo 80 e kaunti ni ma Nairobi. It oboke mar ang'wen, piny owacho mag counties ma pacho kae gikone to ne oyudo omenda maromo bilion 52 mane omigi kod migawo mochung'ne weche mag omenda e pacho kae mano National Treasury odiochieng' manyoro. Ma en ler mane ogol kod jatend migawo mochung'ne weche mag omenda e pacho kae mano Ukur Yatani odiochieng' manyoro, kama ne olero ni piny owacho mamalo osemiyo piny owacho ma counties ma pacho kae duto omenda maromo bilion 52 midhi tiyo kod e hik omwom mar higa 2020 nyaka hik omwom mar higa 2021. Koro piny owacho mag counties ma pacho kae sani koro nyalo chako tiyo kod omenda e chwalo weche mag dongruok. It oboke mar abich pod loso mana e chenro maling'ling'
mar keto kwe kod winjruok e kind Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto. Iwacho ni chenro makama dhi nyime e pacho kae e yor aling'ling' kendo otelnegi kod jotend ute lamo kaachiel kod johala madito ma pacho kae madwaro ni mondo oket kwe e kind Ker Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto masani ok ng'ire wang' gi wang' e piny owacho mar Jubilee. Kendo iwacho ni nitiere geno ni mosruok mar ariyo ma pacho kae kata second handshake nyalo bet e kind Ruto kaachiel kod Ker Uhuru Kenyatta. It oboke mar abich bende, Ker Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro ne ogwelo commissioner machon mar IEBC mano nyadendi Immaculate Kasait kaka director mar kata commissioner mar Data Commission. Mano Ker Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro ne ogwelo Immaculate Kasait kaka commissioner mar Data Commission e pacho kae. It oboke mar auchiel, jopuonj madongo wacho ni kata head teachers wacho ni jopuonjre maromo 90% mag candidates kata form 4 e pacho kae ema ne oyawo skul. Iwacho ni jopuonjre maromo 90% mag candidates duto ma jo klas 14 ema ne oyawo skul e kinde makama. Kendo mano nyiso ni 10% mag jopuonjre ma jo klas 12 pok oyawo skundegi. Mano en ler mane ogol kod jopuonj madongo kata head teachers mag skunde mag secondary pacho kae mane olero ni mana 90% mag jopuonjre ma jo klas 12 ema osedok e skundegi ka 10% to pok oyawo skul kata odoko ni weche mag somo ne osechakore ayanga chieng' wuok tich juma wantiere ni. It oboke no mar auchiel bende en wich bar ne jonyuol kaachiel kod jopuonj nyaka jopuonjre bang' ka skunde moko mag ji giwegi to moloyo e bomani maduong' ma Nairobi ne omuki e chenro mar gedo mar gach reru ma pacho kae mano Kenya Railway, to moloyo e kar dak mongowore ma Kibira kama skunde mag ji giwegi kata private schools ne omuki, moko kuomgi ne omuk e chenro mar yawo yo mar gach reru masani mano Kenya Railway madhi nyime e kaunti ni ma Nairobi. Kendo iwacho ni mano ochuno jopuonjre obed kamoro achiel maonge ok giluwo chik mar social distancing kaluwore ni klese mamoko magi ne omuki e kinde makamano, to moloyo e bomani ma Nairobi e kar dak mongowore ma Kibira. It oboke mar abiriyo bende, jopuonjre ne oduogo e skundegi, kata kamano ne jopuonjre obiro maonge mask kaachiel kod school fees. Iwacho ni jopuonjre ne oyawo skundegi chieng' wuok tich mana ka nochikgi kod piny owacho, kata kamano ne ok gibiro kod mask kaachiel kod school fees. Mabiro ka inyalo wacho ni inyalo tudo kod mano miwacho ni en achiedh nade mokel kod tuo mar COVID-19 nikech kata jonyuol wetegi, jonyuol bende onge kod omenda mar chulo school fees bang' ka jonyuol moko bende nochunge tich e kinde tuo mar COVID-19. Kendo mae miwacho ni nomiyo jopuonjre noduogo e skunde magi ka onge kod mask kaachiel kod school fees e pacho kae. Mano it oboke mar abiriyo. It oboke mar aboro, jaod bura machon ma Gatanga mano Peter Kenneth iwacho ni nyoro weyo jolony e weche mag siasa ka kian gichomo kanye bang' ka Peter Kenneth sani inene kochiegni mokalo kod ogai ma ODM Raila Odinga. Gino miwacho ni osemiyo jolony mag siasa e pacho kae chunygi go kibikibi gikian to pach Peter Kenneth en paro manadi. Udhi chung' e laro kom ker kose odhi siro lwedo ogai ma ODM Raila Odinga. Usebedo machiegni mokalo kod ogai ma ODM Raila Odinga, to moloyo e kinde machiegni. Iwacho ni Peter Kenneth e kinde ka kinde inene e apisi maduong' mar ogai ma ODM Raila Odinga ma Capitol Hill e bomani maduong' ma Nairobi, kendo giko dira mokalo nyocha otelo ne jodongo mag oganda jo Kikuyu maromo 700 e timo limbe ne ogai ma ODM Raila Odinga e gwenge mage ma Bondo kata e dala gi ma Bondo, kama ne jolony mag siasa wacho ne en ranyisi
ni oganda jo Kikuyu dhi siro lwedo gai ma ODM Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. Koro penjo en ni kose Peter Kenneth mano jaod bura machon ma Gatanga nyalo bedo jalup ker mar ogai ma ODM Raila Odinga e yiero maduong' mabiro, nikech osebedo machiegni mokalo kod ogai ma ODM Raila Odinga e kinde machien. Ito oboke mar 10 lose wi midhiero mokwako jopur mag avocado bang' ka kambi maduong' kata duka maduong' mar Tesco mano piny Ingereza kama gisebedo ka giuse avocado margi ne ong'ado tudruok margi kod riwruok mar jopur mag avocado miluongo ni Kakuzi mayudore e Kenya madiere e weche mag ketho ratiro mag jopur mag avocado e pacho kae. Mano supermarket mar Zesco, mano Tesco e piny mar Ingereza. Enie kama osebedo ka jogi use avocado margi, kata kamano ne ging'ado tudruok margi kod Kakuzi mano riwruok mar jopur avocado e Kenya madiere. Gino ma Zesco wacho ni mabiro bang' ka Kakuzi mano riwruok mar jopur mag avocado ma Kenya madiere ok osebedo ka timo maber ne jopur magi, kendo gisebedo ka giketho ratiro mag jopur avocado mag-gi. Ito oboke mar 12, oboke mambalang' bende ni oboke ni mar The Standard, weche mag ohala, pach jondiko kaachiel kod pach josomo be ni oboke ni mar The Standard. Thor mar wacho oboke mar The Standard tok wach mogik e oboke mar The Standard, kata wach mogik e tok oboke mar The Standard en ni nitiere jatugo moro mar adhula e piny mar Serbia ma jahigni 67 miluongo ni Dragiša Kosnić. Dragiša Kosnić en jatugo mar adhula e piny Serbia. En kod higni 67, kata kamano pod odhi nyime kotugo opich adhula e piny mar Serbia, kata odoko ne en kod higni 67 mano iluongo ni Dragiša Kosnić, jatugo mar adhula ma jahigni 67 e piny Serbia. Oboke mogik oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation, kendo thor mar wach oboke mar Daily Nation en ni Jubilee and ODM plan to lock out rebels. Duond bura mar ODM kaachiel kod Jubilee ni kod chenro mar dino ne jotelo mag siasa kata jood bura mar siasa mosebedo ka balo kod duond buchego e pacho kae. Duond od bura ma ODM kaachiel kod Jubilee ni kod chenro mar dino ne jotelo mag siasa mosebedo ka balo kod duond buchego e pacho kae. Gino ma ineno ni en chenro mar dino ne jotelo mag ODM kod Jubilee masiro lwedo gai masiro lwedo jalup ker William Ruto e pacho kae. Mano e thor mar wach oboke mar Daily Nation. Duond od bura ma ODM kaachiel kod Jubilee ni kod chenro mar dino ne jotelo mag-gi mosebedo ka siro lwedo jalup ker William Ruto e pacho kae. Mano e thor mar wach oboke mar Daily Nation. Ito oboke mar 4, duond od bura ma ODM kaachiel kod Jubilee ni kod chenro mar dino ne oko jotelo mag kata jood bura mag duond buchego mosebedo ka otenore kod jalup ker William Ruto e kinde mokalo. Ito oboke mar 5, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka nyoro wacho ni duond od bura mar Wiper dhi miyo luya ODM yiero matin ma Msambweni. Wiper nyo wacho ni gidhi chungo jago madhi laro kom od bura mar Msambweni, kendo gin kod geno mar bedo jaloch e yiero matin ma Msambweni. Mano wach mano ler kod jatend duond od bura mar Wiper e pacho kae Kalonzo Musyoka e kinde mane gichako ayanga campaigns mag duond od bura mar Wiper e od bura matin ma Msambweni motelo ne yiero matin e od burano. Ito oboke mar 6, jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi nyo dadhoge nyoro e wi mibadhi mitude kod National Hospital Insurance Fund. Ito oboke mar 7, thoth jopuonjre pok oyawo skunde e pacho kae. Thoth jopuonjre pok oyawo skunde e pacho kae, kata odoko ni piny owacho
nomigi thuolo mar yawo skunde kochakore chieng' wuok tich juma ma wantiere ni. It oboke mar 10 nitiere luoro kaluwore kod medruok e tho kata e tho kotudre kod tuo mar COVID-19 e pacho kae. Migawo mar thieth nigi luoro kaluwore kod kwan mamalo mag oganda matho e pacho kae kaluwore kod tuo mar COVID-19. Odiochieng' manyoro oganda maromo 10 notho e pacho kae kaluwore kod tuo mar COVID-19. Kendo chwalo kwan oganda mosetho e pacho kae kaluwore kod tuo mar COVID-19 nyaka ji 787 mago ji mosetho e pacho kae kaluwore kod tuo mar COVID-19. Mano nyiso ni ibed akicha gi tuo mar COVID-19. It oboke mar 11 katieko en ni jood bura odiochieng' makiny dhi chako twak e wi pend chik mar 2/3 gender rule. Jood bura odiochieng' makiny dhi chako twak e wi chik mar 2/3 gender rule. Mano chik madwaro medo kwan jotelo mamine ma pacho kae. Chik madwaro ni omed kwan jood bura mamine e od bura maduong' ma pacho kae. Tok oboke mar The Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation lose ewi ywaruok e kind TSC kod duol mar KNUT e pacho kae. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star kendo thor mar wach oboke mar The Star en loso mana ewi chenro mar keto kwe e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalup ker William Ruto. Mano e thor mar wach oboke mar The Star. Nitiere chenro mar keto kwe e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto. It oboke mar 4 be pod loso mana ewi chenro mar keto kwe kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod William Ruto. It oboke mar 5 Wiper ni kod geno mar dhi bedo jaloch e yiero matin ma Msambweni. Mano ler kod jatend duond od bura mar Wiper Kalonzo Musyoka. It oboke mar 10 lose ewi weche mag somo. Tok oboke mar The Star gin weche mag tuke mag golf ma bende nitiere geno ni dhi chakore ayanga e pacho kae e kinde mabiro. Janeno Malo Lwe TV ne alidho ni alidha moko thuon weche oboke mago ma kawuono. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.